Machigni chino mari mar kumaro wach kodichieng' makawuono wendo wa en migosi Leonard Oriaro ng'eyo kaka pilogo kod mbaka wechegi komano timore weekend limbe mar migosi Jimmy Wanjigi Raila Amolo Odinga makoro golo lai makende joma tindo kata mana youth agenda kaachiel koda ka giwechegi mag counties 15 e Kenya kar kaeri masani eri wach mar vaccination kata chanjo no ero mar tuo mar COVID-19 dhie maber ahinya. Siasa mar 2022 sani koro kelo pogruok nero mar paro e kanisni moko wacho ni gidwaro gitamo jo siasa mondo mi kikuo, kanisni moko wacho ni gisero jo siasa mondo mi wuo. Migosi Simba Arati dwaro mondo mi bunge chak dogo mbaka e kendo mar chungo laini ero mar osuru luongo ni VAT Act ma 2018 mondo mi pod kik dhi mbele monde. Machiegni chiro mari mar kuku mar wach nyinga en Haron Otieno. Mheshimiwa Hidenadi. Ndalo mang'eny jaduong'. Weekend terinade. Wachako de limbe nere mar migosi Jimmy Wanjigi chano wagoye mbaka kane Jimmy Wanjigi ne libero gwenge manyanza neno ka Siaya County mai en achiel kuom counties gi koma norwake maber ma onge ng'ur moro amora. Apani ma Jimmy otemo Jimmy nobiro wuothe no ke wuotho party ana pana se wachoka nyothe crowd ma joma nyorado ogono gine joke emani en wale kwende ka Siaya jodich wach mar covid ni obiyo dhiru bire gweng' makoro jodich tije gi koro gweng' ma nyokwa shogoleka lakini odong' ne jintiere Siaya manoromo kode orado gi joge kan kama nyorade kukang'ika nen kanye. Yes. Ang'o miwacho ni Jimmy nobiro wuodhe kende mok en wuoth mar party to nolando ODM norwako lewni mag ODM. Jimmy nobiro dwaro crowd ne tiparo ng'eny jigo be nyodhe dwaro pesa nyojiwe tan gi nyayenda 2,200 mano tapano timre ta Kisumu ka. Yes. In the end pesa manyo mang'eny manyo ng'ato nyayo den 500 kende ma bende gwandruok gi bobet en man moko okulando. And then gikone jogo be penjore nyowarado aka en wan delegates obi okwan kata mana delegates madiera neno kata Migori izoni Mark Matunga manowacho nen kata biro Wanjigi go nokia akoro jakom party county kama ne koko wuok emanekia kata wana mawagi wago kod gi mbaka nyogi yongi buchego jakom party wa Migori en Makabomo jidong Makabomo. I mean Makabomo is not Matunga. I'm sorry. Yes. Makabomo. Watch your name kitabiro ngano nokia. Already zirano ase awagi. Jo kumanyo vikuru wanga gijo ward wanijo polling station magi kwindi minya choki ji beach ka kodhi ward to los ji praochi yelo beach go jo ginyoko dhi kwinde go. Jo manyo inyange buche kaka Siaya jofwambe manyange machachacha en ja station makama to ganda go manyoro ko gigo hapo kana neno ga siasa. Mheshimiwa ng'ato penjo gimoro ne kapo nono ni ng'ato biro ja party biro Nyanza kaeri mara mondo mi osero mburu kado rom kod jo party mag ODM nyaka onyis party structure nyaka ubedi ngi banyo nyarote mo by now ne ubedo Wanjigi kecho wane wabiro gi the self mobilization and polling station nen ber kano oro joge krabe mano dwara dog jo ward one words pradek mutingo ju party go kawach rani prabich go ngir mano kigo pradek gi ji prabich go en ji adi 1,500 mage jo mako fano o wacho kanyo sara dog jo tich mag ward jo party mag ward osara dog jo Siaya no nyalo oro betre ne ni bi go mbaka mondi upang biro mara ma joko ngion hol madhe to mai ni go sim godhiambo ka jo fwambo go nya penjo o gweli na daka mugi kinwa derado kama anachiel kuom jofwambo ma ane jafwambo mane host Jimmy Wanjigi chenge sa komtelo gokinyi. Jimmy Wanjigi nonyisa ne sama no biro Nyanza nonyiso jakom Raila Amolo Odinga no biro Nyanza. Seche manitiere Nyanza kare kane ochopo Kisumu airport no gocho ne jakom. Nieri achopo Kisumu airport. Sama no wuok mano dhi Homa Bay no nyiso jakom no chopo Homa Bay. Sama no dhi Migori, sama no duogo Kisumu, sama no dhi Siaya. No nyiso jakom every step mano dhi. Pok jakom okwedo wach ni manyiso ne onyalo biro adiri mano en makosa biro Wanjigi nitie weche adek ma seriousness onge kwa mfano gimotimore Migori cha wacho bang'e ka koro weche osewuok no nyiso jakom mano dwa chal ka gimo dwa gatemo jakom no ng'e ang'o biro mare ma kotimore marach gidwa nywando nyingi jakombe gik ma jakomo onge iwinjo to kama notimore
koro dhi gwenge ma oko ma jakom dwaro ombulu gi kwe ka jakom dhi go mbele ne chalo dwa mieno jakom chilo. Koro anyalo locho ni koro kawuono weche adek go, achiel wuonori ka gima in mamarwa titiyo kodi daka mogik en ketho nyinga. Mar ariyo Wanjigi nosebedo ka siro jakom chien kacha cha. Ong'ala manosire cha nong'ere wang'eyo. Samoro Wanjigi oneno ni pogruok koro obiro gini ka ng'ato dwaro mare, so wating' nyinga malo mondo samoro to obi wach ni we an Mogwela abed vice ang'ono, deputy president ok nodwa chung'. Then mogik oneno ka Oparanya kod Joho koro osego badgi piny. Nawacho ni Chibele kuchocho ni gir ODM ni odaki wuondri kidwa piem rawo kos koneno ne tiende orom gi mar wuongi to dhi go dalo e wuongi mos. So Wanjigi samoro inyalo puonjo ko chie kodi emunieri ng'ato ok pingu ka ng'ato winda pingu to ng'ato ma nyaka duok piny. Tata penje. Yes. Ng'ama wuor to mer nitiere. Idwa laro kode mer. Okay. Kawuono ochiwo thuolo. Ne dala na ka iri ng'ani be simba ni nyalo loso maber mondo obed ot maber. Ng'ani be los mari dongo yene ya dala. Ba na ga rangach. Simba ok nyal gadhi malo mbele kocha. Simba kawuono molungu e tiende. Mwacho nyalo bedo gi duole tiende kar kairi. Ang'o mido gi tame kendo? Ira wacho ni mogik. Yes. Inyapo ni bana ni bro wacho ne jowadwa atemo butiko da boriemba. An kona desero ng'ama chielo gin weche adek go. Amadiera mar Wanjigi ni ongade wach no Oparanya moro to dwa winjone matin. But wana penje kata jomo wana penje gimoro mheshimiwa. Wanjigi obiro Nyanza. To nyiso jakom no biro Nyanza. Makosa mar Jimmy ni kanye? Nitie sabano nyise. Kaka kwa mfano ko lore pa ndege ma Kisumu. Yes. Winjo chiu na be nane pa ndege no. Then address the media. Ing'eyo na nyawacho ni media en ga tool maduong' mar guro demokrasia. Obed ni gure maber kati gure marach. Katiba mamaro fwenyo media fwambo gi keyo kaka mise maduong' mar nyayo demokrasia. Iwinja the mere fact no say loso cha. Ing'eno se make a political statement otabe no korado gi ng'ata. So chieng' ne nyayo don sa mokta jakombe ro nene ne ro loso. Wenda ko mo bio wacho ni moyise tano be osiro jok moko pogre kodwe paro mondo bi otim kisera mar ombulu Nyanza. To gipogre kodwa paro nade to nyiso no gene jowa. Ema mi penji be siro ng'at mapogre kodwe paro. Chama masani wacho katiba masani oyine okelo thuolo mar siasa. Kata nyambe gero ode ma wacho no rawo katiende rom gi mawuon. To yine dhi godala. King Karuto biro Nyanza kairi. Unyalo rwake? Dong mane Uhuru biro Kisumu ka yawo udi kama pok ji odonje mag ohala ka kod mang'eny. Akia gima omiyo pok ji odonje gi kaka kar ohala manodari ji ka. Dongo ne dhowo moko norwak Ruto mapok ne wadwaro wang'eyo. So siasa in ng'ama dwa gimoro in ema in ewuon wach. Rwak law kisera maber. To be yene nitiere sama jasiasa moro nyalo wuok oko mabi Nyanza kar kairi mobed kod kweth mang'eny modhi budho kod kene winjo gima wacho ma ok ochuli kado kuthedhgi. Be yene jasiasa moro bende nyalo gima ni pulling crowd. Okotam ng'ato. The language man dhok mar liyo e oganda no ema nyalo sikta ketho. Nyamiye ranyisi. We wacho no jomuoko ko chieng' kacha dong tuchi no biro korwako gudu moro mar lweny helmet no ikore ne mai kochopo kondele kibaye kidi to koro gowiye. Dong gino no wang'o iji. Matinen en molando lweny ne joma be okoikore ne lweny mondo lweny owuog. So oganda wani ng'ama kwenyo gi mo gidwaga. Koro nyakipagri. Kata an uriero kopore dhogo kier. Awacho gimopogore. To iyudo kana iyudi odiochieng' achiel. Iwacho ni ywaruok mau mag jopati mar ODM en achiel kuom gima notimore Migori ma itudo ODM koda ka gi tulo gi. Awacho ni Jimmy Wanjigi, sorry, apenyo wach Migori koro. Jimmy Wanjigi tudo jo ODM koda gi tulo manotimore Migori. In fact, to be particular, no sayo migosi Mheshimiwa Junet Mohamed. Ipani untire gi lwedo e koko kosong gi lwedo. We mano nyalo bedo isolated. To pejri siaya kata Kisumu kama nyo intiere ni jopati ma Kisumu madongo nyo nie gino. No, apenji koko kora sewuok e party, apenji koko manotimore Migori ma Mheshimiwa Jimmy Wanjigi otudo ODM sana Mheshimiwa Junet Mohamed kod koko kada kidi manobaye godo chande. Ipani ODM ne nigo lwedo? Leo Junet ma samoro nyalo mimi chilo dogi samoro nyalo miyo kosa moko mari irwako ni bedo mari. Ya mano Junet
kalure kaka iluongo yore mar tudruok oganda ema nyamiyo Samuel Chilimiene ODM onge jowanyo yware thenge nikech nyowa onge planning kombi kakoro kata an kadwa dhi limo sub locations to pod kata be mana gindie ward na onge ng'anya boga to pod nyaka gwel oganda man kanyo bi uchok na uruji gin ma orogi ogi papa na selande mide fwambo gi keyo to wero kinyi dika denge koro joka denge nyaka or jogweng'no ni bi ulos na pap nikech jagweng'ne ma bro kelo tako mabedo kamera te pachi gima notimore Migori konchiel en dok chien mar siasa mar thuolo ma ng'ato nyalo timo gire ok ochuni nyaka idhi ka mok dwarie yo mayot ka tindi materi richo ok ochuno nyaka odhi to ao marach ne siasa wagi nochuo jomko mohero dhi kama gik moko timore mok dwaro pingi ka tindi makeni richo to nyalo ng'ado tindino oko kama ok ochuno nyaka idhiye mar dhi kelo kanyero live chelo mar kuku mar wach Migosi Leonard Orialo MCA ma Central Alego poch gi paka ne rowere gi kuma gi jo ODM molo chutho e Kisumu County ka kel boma Kisumu mano leg thi to nikech ne gi mano ku jahera gi ne gi chung gi chien to jogi kuma no dhi bende ne jo hera ne mano chopo magi go kode mbaka nyinga en Harona Otieno. Tielo mari machendo mari mar kuku mar wacho nyinga en Haron Otieno. Mheshimiwa wasema wacho moromo ilimbe neri mar Migosi Jimmy Wanjigi to yeye akwinji watachiel kende ipani gima notimore Migori cha dibeno chido nying luote koso en gima jomoko bibiro wacho ni nen mana kidi achiel mano ba sama ni ng'ato mondo winjo ka se wacho ni body language man net yes kik kaw obed ong'ie thenge ok mar joluo kamano 2022 siasa kanisa koro barore kanisa mar Methodist no koni gino gibro tamo jo siasa kaun mondo be odhi jogo mbaka kata mane pulpit marutu ne gi yie mano loso Catholic kod Angeli to sewacho ni oyo go siasa e chuny kanisa okoyienegi kanisa barore koso kanisa ok barore jogo ema wapenje mokwongo ng'ama ne ni okawo ko log tich mar jangele no ne ng'ano ne no Bukala yes be ding'eye ne ng'ama nonego yier ne ng'ano jaluo cha to domne sirikal jo siasa gi wetangula giri manogolo pesa o influence delegate bo yiere so kodonjo fiski siasa kore nugo authority mane aonge koda gi ng'eyo ni mano notimore to jogo be onge right mar reply momiyo nyalo mention gi lakini gima timo penye ne kanisa parno bara nikech Angelo sedagi ni siasa goesi kanisa Catholic bo sedagi to Methodist no yie kene gwachi ni to ne nyaga lo kanisa Methodist go yie mondo siasa go kanisa yie gi siasa pok nogo ga e kanisa gima go siasa man well refined en ga kanisa ni wacho no nikech wawachni kaka kanisa emotelo ne rombe iwinja onego bedo siasa ge magi gombo kinde ka kinde mondo yuor e nyasi go mapenjo masamoro rombe ywak wavano kasani osuru omede osuru joma henyore dongi jok ma gidwano gol sadaka go weche go kanisa nyalo influence jatelo miloso kani eriloso maber ni ywak ne sirikal die bunge idhi iketh chik no kanisa ema nyako mheshimiwa seche ma jasiasa obire church ochungo beta pulpit to wacho ni yiera uru 2022 mano siasa ma jasiasa goye kanisa koso kanisa podo go siasa adwa wacho ni yes anonge chieng' mibro nena kadhi e kanisa na dhi kuombolo an kadhi e kanisa kiwinjo ga nacho na nyaro iko sero kendo kacho kali Yesu kayiengni ang'e duong' mar ekalu iwinjo ekalu en ranyisi mar Nyasaye so ng'ano kendo midwa nyisa ne dhiga go siasa kanisa ng'ano kendo midwa nyisa ne dhiga go siasa kanisa an nyaro ingo sero kendo ang'eyo duong' mar kanisa kod duong' mar Nyasaye niyo seche boka gombo galunge ni Bishop Leonard Orialo NMC mwiro Central Alego siya county yogo kode mbaka wichendo niri mar kuku mar wach live mheshimiwa Mulurela Muludinga no golo blueprint mare na jogi koma tindo gimano utingo pages apar ise some koso podi podang'ie yes podang'ie yes then koro ing'en gima ng'ato ndiko nyaka ing'e kamikete koro podang'ie but yes kamise chope gi ng'ie
en gima ber manyalo konyo rowere kose en mana siasa mapile ka pile mok nyaka tiyo shem. Gima nyalo wacho ng'ata madwa chunya hagolo group plate. To be abro wacho ni kendo ma wacho maonge luor gima nyien to onge ga nyaka nene kata ma bendo wache ke siasa. Commission mar youth onge ga Raila kelo manyien. Wach mar 7 ginene tax holiday onge ga jakom kelo manyien. Keto ICT centers e counties 40 kod abiro te onge ga jakom keto manyien. Keto NYS mondo mi obede sub counties 40 ga biro onge ga mane jakom kelo manyien. Aparo ni we uru thungo jakom. Yes. Nitie gima nase wache kila dwa nweka. Yes. Jakom okwano kaka ibedo president. Kisebedo president mago to kuru bro bi kanyuan nikech ibro tiyo kod executive order. But nyak ng'is japiny gibiro dhi timo mheshimiwa. Wawacho ni mano timre ga e pinje mag Ulaya. To pinje mwantiere gogi joma jenda gi beyo ma kendo ok mi nafas. Koro jakomo lengi kugola jenda dwaro ngolo aching. Seche ma nitie gimi propaganda en very very powerful. Yo mitiyo kod propaganda nitiere aina karibu 4 mag propaganda jolony mag siasa onigi. Odwar kako nyalo manipulate propaganda mondo nyingi otingre malo. Mheshimiwa insamido okumanyo sendo la lego. Idhi nyiso ge jenda dikoso kidhi nyiso gi. Yiera kanyero koro kisijo pokore kibro wachi gibiro timo. Apenje kwa mfano awacho ga dholuo moro machiegni. Yes. Ni ng'ama noloso mtoka. Yes. Gi ng'ama koro riembo mtoka. Ere ng'ama ong'eyo fuondi mag mtoka. Ng'ama noloso mtoka ong'eyo fuondi mag mtoka. Jakom osego bedo ga engineer kata medusa mar telo makare, matelo makare en katiba maber. Gima jakom kwayo kata mwakonyo kwayo ne jakom omiye thuolo odhi onyiso kaka katiba maber tiyo. Loch governance. So mago kende osemiyo jakom benefit of doubt. Gima jakom onego concentrate. Yes. Iwinja. Yes. Kwende mane kethe nyingi kuom kosa nikech nyako kidwaro ularo nyako. Ng'ato kibia to bawa wache win ne ng'ane ne kaw paka ni waido ga kodi mondo nyako mise sere otimre nade. Kaki neno kaka okelo jo Mount Kenya kogo mbaka aneno ko rengo giro tinda malo manyache gik madhi kelo chunyi ji kuom jakom. Mheshimiwa higa mar 1992 kane Mulura la Odinga nitiere debe. No wach ni rimar golo telo marach mar Moi mondo mine bedi. Mane na agenda mare. Hikalo pariyo to kod ariyo no siro migosi Mwai Kibaki. Agenda mane margi ene mondo mine gi telo marach mar Mwai Dongo gi bano telo manyien madine gi kelo kenachiel mar Uganda. Hikalo pariyo kod abiriyo no biro mondo mi ores piny Kenya chumi mar Kenya manono ne rach kachiel kod kelo katiba manyien. Saka biro kodi nyaka 2017 jakom osebedo ga agenda mare. Ang'o miwang'o kidwa ni jakom bedo ga agenda? Jakom agenda ne nitiere ga nyaka nene. Yes. Iwinja. Gima duong' moloyo nwa me jakom loch mondo dhi otelnwa. Gik moko gima jakom sani go kawacho ga no dhi timo. Yes. Mano jo Kenya osegalokore joma ne Kenya ginyoa oko. Koso gin kana jok mantiere pile. Iwinja. Yes. Ang'o ma Wanjigi temo wacho. Koro dwa nyiso ni koro jakom golo manifesto, Wanjigi be koro golo mare. Nigi ne ODM. Ahero Ojoho kanyo gidwa piem gi Wetang'ula ng'ane gi Oparanya. Iwinja kanyo golo manifesto gi. Gimien manifesto mag ODM. En jakom. Ang'eyo ni Joho nyaka ne wachi ne mori nikech oweyo no. Nase wacho jogo mabiro. Oko tuo nase nyaka we makang'ado tuo nase wacho kama jogo dhi onge. Yes. Sani onego bedo ni jakom gima jakom onego bedo go kwano sani. Ne kodonjo. Uchumi osekethore. Ineno ka sani gowi mwachulo dhi bilion 7. To budget maro masani en trilion 7. To budget maro masani en trilion 3.2. Ma pesa trilion 3.2 go trilion 1 mar chulo gowi. The bulk of pesa mag trilion 2 mondo ng'e chulo tich pesa dongruok onge. Sani onego bed ni awamiyo jakom tich mayot ochak tudore gi jooko osiep makare. Gima muhimu en kadonjo adhi timang'o. Ok ni pod nwa concentrate ni mani yierwa uru ni maeber no. Ber jakom jonge Kenya. Kailo se kadonjo adhi timang'o kachiel kod chiu mar Kenya. Migosi Simbarati Mheshimiwa. Sani dwaro mondo me bunge ochunga nena lai kata mana VAT Act 2018. Mano miyo bech mo gi mafuta no dhi malo. Iparo ni wabunge ma wabedo ayo wago jo Kenya. Yes.
jatelo miyiro wa koriere Nyasaye chi. Yes. Kisomo chik. Ng'ama onge gima gavana kata mana president nyaga timo ka onge od bura mamalo kod od bura mapiny. Yes. Osuru ni wabunge manokadhe higa mar 18 kolieke Uhuru keto lwete higa mar 19. As nigi chunge mo. Lekani ok nigi chunge historia mar Kenya. Yes. Ni holo pesa to pesa go ikwalo kuma dhiye o. Dong sani dong ineno report manyo wuok gowi michulo to gowi no ko hol. Dong nitie pesa madhiga ni chulo gowi to no ko hol we gowi madiera. Dong report nyo osebiro ka ni jo Kenya chulo gowi ma muya. Ne bende ni pesa mag chulo gowi ma muya gi wakawo gi wachulo gowi madiera. Then pesa matin ma kosebiro mar dongruok ni bech nyiepo okwagol kwa mfano wach mar SGR Rerucha ogole bilion 55 mawae jigi ne wache cha to tere bilion 100 wieka mibadhi Kikuili mano biro seche ma Kenya holo shillings bilion 3.3 odiochieng' kodiochieng'. Tinge gima lit. Yes. Koro sani giduogo ni gidwa hole e Kenya ka. Matiende niya jo ohala dhi hinyore nikech jo bank afadhali gibro kawo pesa gi hol sirikal. Jigni gibro kawo through treasury bill, treasury bond, kawo pesa miyo sirikal, then koro wan jo ohala matindo, koro kamidhi hole o pod japiny dhi hinyore. Wabunge kaka Simbarati go apa ninja ODM duok ne uru wach. Okwafuo wan MCS okwafuo en otiende Amollo ema nopingo gine floor. Orengo be notemo lose ten man koro the main agenda, the power to appropriate mano kaka gisekalo estimates gin magikalo ben kaka ijuoko finance below gin mane gipuodho chik marach. So giwe wuond wane serikal. Mheshimiwa director mara nyisani program ni nyaka rum e band higa ariyo ko chakore sani. Kata kamano yena munda penji gimoro. Seche ma wacho ni MCS okofuo niri. Tire joma bende ywak nu mheshimiwa. Sani king'iyo data mar chanjo mikawe Kenya kar kairi. Kisumu County en namba beyo e counties motelo 10 madhi mbele maber gi chanjo full dose mokwongo mare chande. Siaya County ni kanya, Homa Bay gi Migori. In fact, yena mondo miya golni data niri ma an gode simba kairi. Mondo miya nyisi in terms of percentage. In terms of percentage, county Nairobi telo gi 8.8, Nyeri 6.3, Uasin Gishu 5, Laikipia 4.4, Nyandarua 4.2, Nakuru 4, asto Kisumu en 3.7. Homa Bay onge, Migori onge, Siaya onge. Yes. Nairobi mi wachono ng'at ma koro en ka governor wa Nairobi. Yes. En ng'ato Uhuru. Mibro yudo ni gi sirikal mar Uhuru otero yien e facilities go. Chanjo no biro nyaka Siaya. Chanjo Siaya. Gi chanje ka Siaya. Yes. To gima bro wacho ni ilando gi galanda no dhi to kidhi ground maber. Koro yathe maonge cheko Siaya. Yathe maonge jo gitimo gimomo yuora nena dia. Ang'o musetimo ka ng'at mago sirikal toch? Mane onu yatho kel moromo Siaya. Wach chanjo en gir national government ok en gir county. Yes. Done no ka maudhiro wachi ni rine governor mar to the influence onge aka en go bok modhi wacho go wacha live to mari mara wach mheshimiwa mano hate speech onge gi dok modhi wacho go uru no ok en na loso en gi link go uru monyalo loso. Okay, live chino mari mar kuku mar wach nyinga en Haron Otieno. Erokamano nyene nyadende kachielo kodaka gi mana mantiere kamera achiel mokwongo gi mar ariyo bro ng'uono na nyaka duog wang' ne kasemako nying gi maber nyinge makawuono gi samoro nyalo baga matine kachielo kodaka gi Dan Wuod nyaka senior most mabene producer man chino mari mar kuku baro achielo kamano kumneke deka kod wendo mheshimiwa Leonard Oriaro live achako dogo timo chieng' machielo an Haron Otieno.